Nyakorom ga John kamoro mora mintiere machiegni ma en chenro mar poko pogore chenro mikelo kod an Sharon Ongao. Okiny makawuono chenro makama akelo ni kantiere e county ma Siaya. Kama bende hadhi bedo kalimo group mongere kaka Sidipo. Mano Siaya Disabled People Organization. Mabedo sibedo ka loso pok mopogore pogore ahinya ka bende gitiyo koda tigo. Tigo mongere gi dhongere kaka beads. Gitiyo godo e loso mwandu mopogore pogore. Adhi loso gi nyadendi mongere kaka Quinta menachiel kuom jakanyo mag Sidipo mosebedo ka timo pok makama. Omiyo bed koda nyaka giko mar chenro makamae machiegni. Nyakorom ga Juang bende gisani kora sebedo piny mano mar bilo wach do na nyisi ne ntiere Sidipo mane county mano ma Siaya. Kineno ng'eya ineno mwandu mopogore pogore ma bende olos koda tigo. Ntiere bege kanyo, ntiere beads, to bende ineno ka tich bende dhi nyime. Kata kamano antiere gi nyadendi ma bende biro bedo kaleronwa tich ma bende gitimo Sidipo kae. Arwaki ni machiegni ma en chenro mar poko pogore. Kwa chako wachaka nena gi nyingi bang'e wanilernwa tich mitimo. Erokamano Sharon, kuom nyinga an Quinta Awino, an nyar Siaya, nyar Alego, nyar Karapol. Erokamano ahinya Quinta. Quinta kwa chako nikech nanyiso Nyakorom ga Juang ni wantiere Sidipo. Kinyisgi ni Sidipo en ang'o bang'e gi gimutimo kae? Sidipo in full ochung' ne Siaya Disabled People Organization. Gimwatimo Sidipo kae konyo jogo man kod ng'ol mopogore opogore kaka mar wang', wakonyogi mondo ging'e ndiko e braille, kendo wakonyogi e ng'eyo tije lwedo mopogore opogore. Nikech odiochieng' makawuono tij lwedo bende mwabiro menyo chenro mar poko pogore. Ano kuloso mwandu mopogore opogore ka kinyiswa historia kaka kelo kanyakla nobiro. Kachako an natimo business administration ma an gi degree mara, koro ang'eyo ni ji nyalo penjore to ang'o momiyo Quinta to nigi degree to timo kama. Naneno ni kaka sani en adier chuth ni tije onge, koro nwabiro gi paro ni mondo wachak gimoro manyalo miyo wayud go nweng'o mondo wadak moro ma ochanore. Nikech kaka ung'eyo pile joman kod ng'ol okaw kaka jogo gin joma kwecho, joma ok nyal tiyo, joma tijgi en mana bet. Koro nwatemo mondo wagol parono kuom ji. Koro nwabiro nikech kaka uneno ka an kod ng'ol mar wang', to wan nyaka gi jogo man kod ng'ol mar fuonde ma kizungu wacho ni physical disability. Koro nwabiro kanyakla mondo warang go tich mar nweng'o. Emomiyo wabiro gi grubwani. Kuom grubwani wanyuolo welfare marwa ma iluongo ni JLAC welfare group. To kuom mano be osekonyowa mondo wayud pesa matin mondo wanyiewgo tigogi mondo wadhi mbele gi tich. Quinta, to grubu ni uni ji adi? Grubwani wan ji 13, but ok waloro ne oko ni en mana mar joman kod ng'ol. Lakini thoth joma ni iye gin joma kod ng'ol mopogore opogore. Koro wachaka ni kit pok ma bende untiere godo, pok mar loso tigo loso godo gik mopogore opogore. Nuchopo nade muyiero ni koro tigo hemulos godo mwandu? Siaya kae ne gik maloso gi ok ging'eny ahinya. Koro emano waneno ni mano en opportunity mondo wami walos gik mopogore ma jomoko loso. Nikech kwa wuotho to waneno ni nitie aina moko ma jomoko loso. Koro waneno ni en unique. O stand out kuom moko go. Mwandu kaka mage muloso godo tigo? Kaka mating'o ni en kikapu, wan gi kibede, wan gi gik nyiri kaka study, bangle, necklace, tigo miketi ng'ut, kod mege tieng' masani kaka moko magiero keti lwedo, moko ma oliero lwedogi. To tigo ma kamagi golo kanye Siaya kae mar mondo mulos godo mwandu ma jobecho kamae? Kuom adier mano osebedo obadho nikech wayudo gi mana Nairobi. Siaya ka to ok giyudre mana Nairobi. Nikech Quinta kaka iwacho ni kae utiyo gi jok man gi ng'ol gi jok maonge ng'ol, nyalo mana lero ni kaka in iwacho ni nitiere gi ng'ol mar wang', bende joweteni bende nitiere gi ng'ol mopogore opogore. Ere kaka uchopo, bende nitiere ng'at matiegou mar nyisou kaka gik ma kamagi timo?
nikech kaka wachono emomiyo koro wakete mondo obed ma open. Nitie ng'ama tegowa ma nyinge iluongo ni Lucy. Lucy en kaka japuonjwa, Lucy Atieno en kaka japuonjo, en mopuonjowa gigi. Kaka in Quinta nyaka sani koro to ni wach ni nitiego nuka iketa thuolo maromo nade mar mondo mi ing'e loso kata bag gik mopogore opogore ma bende loso gi tigo kanopuonji. Kanopuonja nokawo dweche 3. To nikech achiel kuom bege ma bende ting'o en gi kala white gi pink. Ng'at nyalo penjo ni Quinta samoro kanoloso ma to en gi ng'ol mano mar wang'. Lucy konyo nade mar yango kaka uketo kalas mar mondo mi odhi kama owinjore. Lucy koro en kaka wang'wa koro. Lucy en koro kaka wang'wa, so waloso no to wawachone ni Lucy, sani koro adwa loso bag ma kala marateng' gi marachar, kata adwa loso ma kala ma pink gi white. Koro en ma opogonwa, oketonwa e dise mopogore opogore. Koro omiyowa tich mayot mondo koro kata kwaloso to wang'e ni waloso machal nade. Koro Quinta, ng'at nyalo kata mana penjo ni kae uloso bege gi koso nitie kaka unyiewo bag ok uduso gi tigo. Erokamano Sharon kuom penjo no. Bag wanyiewo mopogore mana kaka ineno ni, mate en bag matin. Koro wanyiewo mopogore, magi be wagolo Nairobi. Tasto mae to wathedho. Koro kwasetedhe koro irwake kaka dirwak law. Koro irwake kamae. To mano duto dhi kuom bage gite. Koro ma wanyiewo yore, asto kwasechweyo to koro eka warwakone kamae. Tuchwe gi geng'o. Sandan gi usi betiyo. But kuom thonde gi nitie waluongo ni net, fish net. King'eyo thonde moko machal gi mege lupo matek ka, maka ema watiyogo kae iloso magi. But sama ang' wariwo bag ni, sama koro oserumo ma koro wariwe to nyaka watwang'e gi sindan gi usi. Dwach ni tich makama usebedo kutimo kuom thuolo maromo nade to ber mane mosemiyo? An kaka dawach asetiyo mae koro dhi 1, lakini kuom Lucy taparo nosetiye ndalo moromo, but an koro kaka ariwra kodgi to osedhi 1. To ber mwaseyudo kuom magi kaka nasewacho, iyudo ka kinde duto joman kod ng'ol okaw kaka gin jomoko ma gin mana kwecho. Koro osebedo miyowa koro wadak gi ngima moro maber, nikech koro kwa uso wanyalo ritrego, wanyalo nyiewogo chiemo, wanyalo nyiewogo kata lewni mwarwako, be wanyalo nyaka konyogo jonyuol bende. Koro osebedo omiyowa yuto. Achiedh nade nikech tich ka tich nyaka bede gi challenges, lakini challenges mage ma bende usebedo kukadhe? Achiedh nade to dawach ni ng'eny, nikech mokwongo kaka wacho ni gigi ok yudre locally, ok giyudre within Siaya. Koro imiyo nyaka ior Nairobi. To mago duto kitimo business, iyudo ka cost ng'eny, nikech kiketo idwa kete mtoka, idwa orone ng'ama iorone pesa. Koro iyudo ka mago challenges ng'eny. Alafu kod kinde masani iyudo ka beyo siko pogore, beyo siko idho seche duto. Jumani inyalo nyiewe gi bei makamae, kendo next week kidok beyo medore. Koro mano osebedo challenges, nikech koro ka idhi usone ng'ato, idhi usone ja customer mari, ting'ise ni seche moko kaka mae wausoga 500. To koro sani wanyalo use 600, nikech kalure gi nengo ma koro oseidho i chiro. To kidhi nyiso customer kamano, customer koro neno ka gima kara idwa kwale. Koro mano osebedo challenge maduong'. Alafu bende challenge moro en ni market osebedonwa nini kaka challenge moro, nikech iyudo ka market ok ber ahinya. Kaka sani be piny tek, koro iyudo ni inyalo loso to market inyalo loso gi to iyudo tani inyalo kata uso 1 wik kata 2 wik. Koro ok osebedonwa maber ahinya. Kiwacho ni market ok osebedo maber, akiani uuso gi kanye? Dibed ni uuso gi kamulose koso nitiere chiro mutere? Wauso gi mani chiro ma local, kaka koro sani Siaya town kae emwatero giga. To mbui bende untiere ma samoro jok moko nyalo yudo gi kata mana e mbui, nikech sana neno ka piny tindo lony, ji nyiepo nyaka e mbui. Piny to oselony adier Sharon, mana kaka iwachono, lakini koro wadwa manyo yorno mondo waketgi mondo gibed mbui. Kaka koro ineno ni wan joma kod ng'ol mang'eny gin mege wang', koro iyudo ka mano en ga challenge moro, but koro mano ni pacho, anwa paro ni mondo wamany ng'ato mondo okonywa keto gigi e mbui. Gen maro ni ubiro yudo machiegni ni. Kata kamano, ne jogo eko madiher mar nyiewo mwandu ma bende uloso, lakini ginyalo choponu nada, ahinya jok maonge Siaya, nikech koro Siaya wacho ni usechichni. Ang'e nitie samoro jok manyalo kata dwaro promote, uketnegi mtoka.
Ya, mana kaka iwacho no, sani wani global market to mano ok tek. Ka wan gi namba to waketo nigi aketa mtoka to giyudo. Bende Lucy nikech wacho ni pod ung'iyo kaka unyalo dhi e mbui, to ageno ni untiere gi namba mar sime ma samoro ng'ato nyalo ywanu tol ka dwaro oda kata dwaro loso kodu. Inyalo mana chiwo negi namba kin thuolo. Namba ma inyalo yudo wago en 0727 547 537. To bende Lucy kinyisogi to iparnegi nikech untiere gi ng'ol mopogore, jomoko ing'e ni nyalo oronu kata mana ote simu, koro ber kinyisogi mar mondo mi gigochi, donge? Sharon, mana kaka iwacho no, sani finyo lony. Koro mano ok wasiwasi. Kaka an anyalo timo gimoro amora gi simba. Koro kati gocho, kati oro message. Mana ni message indiko gi kizungu. Nikech application mwatiyogo no ok som Kiswahili kata language mora mora. Koro kindiko na gi kizungu to yot mondo ayude. Ayudra e WhatsApp, ya Facebook be ayudra. Koro kata kinyalo texta e Facebook be. Bende wach machielo nikech Bids nwacho nugolo Nairobi, akeni untiere gi kastombu. Lucy kwadhi nyime, erokamano ahinya kuom lero mano. Kata kuma nyalo lero negi nikech nitie jomoko ma samoro riwo English gi Kiswahili, moko bende ndiko sentences kata mana statements machieko chieko. Iler negi kasi par negi ni mbui mari mar Facebook kata mintiere itiyo gi nying mane. Erokamano Sharon. An i Facebook ayudra ni Quinta Awino Nyarsiaya. To mana kaka iwacho no, lony matiyogo en gimiluongo ni screen reader talkback. Koro iyudo ka messages mosomo en mana mege kizungu kende. Koro kuom jogo manyalo dwaro mondo gichopna kati Facebook, indiko nandika gi kizungu to ayudo tabo duoki. Penjo mora mora ma nyalo bet go ma seche moko Sharon ok openja kae. To jok madariwori kodu nikech tiegruok na Lucy bende timo, akia ni Lucy time nono ne jomoko bende koso nikech ang'e nitie joma biro kabiro e organization unebe. Oh, erokamano Sharon. Gima noka wacho mokwongo, Lucy ok time nono. Nitie pesa moro matin ma wachulo. Makata an be kana ariwra kodgi, nariwra kode, nachulo pesa moro ma opuonjago. En mana ni koro paro man mondo wabed kamoro achiel no, ema koro an mana biro go koro mondo wakete mondo obed gimoro achiel. But koro ng'ata mabiro to nyaka ichul gimoro. Jite nyaka chul gimoro. Bas bende Quinta bende ni nyisowa ni Bids ugolo Nairobi. Dibed ni untiere gi duka kata ng'at ma oronuge to kaonu to kelonu kae kama untiere. Okay, gima timore wan kod osiepwa achiel modak Nairobi. Koro en mwaoriga to ketonwa mana i mtoka. Koseketonwa i mtoka to choponwa kae. To wadhi to wakawo i office. Nikech in gi pok to ma bende makelonu yuto. Ne jok man gi pok kata bende gintiere gi ng'ol kata gionge gi ng'ol. Lakini en ote mane madibed kodgi okiny makawuono. Dawach ni jowetena manoko kanyo man kod ng'ol. Ng'ato nigi pok ne to kik ibed kanyo ni koro in kod ng'ol. Wuoga, tima giminyalo timono. Kik icha tich, kik ine ni koro seche moko isomo, koro ok inyal timo tije moko. Mana kaka nawacho no, an gi degree, lakini ok aneno ni koro an gi degree daka tim gi tije lwedogi. At the end of the day, gin gik makonya mondo adag ngima moro ngima maber, ya. Koro wajiwre uru nikech wanyalo timo. Kik wabed ni koro ng'olnwa no ema describe wa mokwongo kapod ng'ato wuono ok obiro. Kaka koro an kik inyal wacho ni Quinta maonge wang'e cha. Nyakine ni macha Quinta mondi. Koro ng'olno kik bed ka gima en gima define, ya. Wach machielo ma bende nyikwa Ramgajwang' de gomb ng'eyo en nengo, nikech giseneno mwandu mopogore opogore mabeyo ma bende untiere godo. Nengo to keno rengo nade kae? Nengo to koro luwore gi midwaro. Kaka koro mae wauso ga 2,000. Mae dhi 500. To mae 2,000. Mae to 1,500 dong mae tine mae. Ya. Koro mae 1,500, mae 2,000. To bende ang'e ni nengo mopogore opogore, ang'e ni ka wan gi gochoni ibiro bedo kiyango negi donge? Mano to koro luwore, ing'e ni ichiro be nyaka wawinjre. Nitiere bende loso. Ya, nitie loso. Kata kamano ang'e ni Quinta, mar mondo mi nyikwa Ramgajwang' ng'e ni bende une muloso mwandu makamage, nikech jowetegi osebedo ka dhi nyime gi tich. Wachni mogik debed ang'o? Bang'e wadhi tang'nwa kaka iloso mwandu makamage. Ago erokamano kuom kawo sa mondo ibine gima watimo, to kuom nyikwa Ramogi manoko kanyo manenowa
Promote wa promote wa mondo wamed loso gik mabeyo. To jok mantiere alwora mar Siaya bende ginyalo biro tiegruok kik gibed Ya abeda. kuom jonyuol man kod nyathi moro amora nitie en ani weche moko ok yudre gi dholuo, but nitie kaka nyithindo manigi psychosocial disability, intellectual disability, kik iwe nyathino ot ni ok onyal. Tije kaka ma watimo ni ofit ng'ata ng'ata, especially joman kod ng'ol mopogore opogore, gin tich ma nyithindo kata ji man kod ng'ol mopogore opogore nyalo timo. Bi mondo wariwre kode mondo watiegre kamoro achiel. Weche motenore kod braille work unyalo puonjogi koso? Watimo kae kaka braille work, adapted ICT, kaka nupenja wach sim. Sim sani waselony, koro kaka an ng'aman kod ng'ol ma wang', anyalo puonjo jano ma kod ng'ol ma wang' mondo oti gi simbe maber, orwaku duto. Watimo gik moko mang'eny kae, koro kaka wabo medo tudore to kaka ibo medo ng'eyo, lakini maduong' en kaka braille no. Mano kaka yudo ng'ol gi nyalo yudo ng'ata ng'ata kamoro amora. Nyalo bet ni nyathi oyudo kata ng'ol kapod ni ok otieko skul, mondo odhi oriwre gi jomoko go nyaka otimne ong'e braille. Koro braille be watimo kae, adapted ICT. Eni obedo adapted ni koro kompyuta no wuoyo, koro sama itiyo kode to owuoyo kodi. Mano mar joman kod ng'ol, koro mano be watimo kae. Kod kwariwo nyaka gima, alafu be watimo nyaka rehabilitation, kaka koro wuotho no kamano, mondo koro watimo nyaka rehabilitation no mondo ing'e koro ibed ng'at ma nyalo chung' kar kende. To magi duto te utimo gi omenda donge? Watimo gi omenda. Erokamano ahinya Quinta kuom nyisowa kit pok ma bende utimo kae. Kata kamano nyakwarom Gajwang' kapok watieko chenro ma kama, donge ni chenro mar pok opogore, ok en mana losa losa. Koro kaka waseloso, iseng'eyo Quinta gi jok ma bende otiyogo gi sani. Koro abiro bedo ka awuoyi gi Quinta. Quinta ilernegi, koro wadwa neno kaka iloso mwandu maket kod ma. Lucy nitiere toke kacha, ang'e ni biro bedo ka konyou mano mar yango kit rangi mag beads kata tigo ma bende biro bedo kutiyogo. Kok mano, nyakwarom Gajwang', we wane anena kaka Quinta gi group ma bende nitiere godo loso mwandu mopogore opogore kaendi. Kik dhi mabor. Lucy, dong koro wasebedo piny, inyis Nyakwarom Gajwang' gimidwa loso gi gik mutiyo godo e loso tigo. Erokamano Sharon, mana kaka nang'isi ni watiyo gi gik mopogore opogore. Mae waluongo ga ni fishnet. En ye tol otegno kabisa. En ye tol mwatiyo kodo. Magi waluongo ni tortoise, wooden. But ino ka shape gi chalo kaka mar opuk. Koro waluongo gi ni tortoise. Alafu mae round beads. Alafu wan gi moko ma bende en gi shape machalo mar chupa. Mae iluongo ni bottle shape. Nasewacho ni Lucy en japuonj na, kwa adwa chako twang'o Lucy keto na gima opogore opogore. Koro kaka sani oketo na wooden ma blue, to magi ma black, round beads. Magi luongo ni round beads ma black. Koro adwa chako. Ida loso ang'o? Adwa loso kikapu, kibeti moro matin chande. Akwongo gi ma. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Koro nyaka ifil. Koro make sure ni thonde gi rom. Koro ywayo gi mondo gibed marom kamae. So koro adhi round bead. Koro chal ka gima iketo wooden achiel, kasi iketo gi round beads ariyo. Alafu mae a criss cross, akalo gi. Kamae. Akalo gi. Kamano. Koro the procedure dhi mana mbele kamano nyaka ang' watiek. Ting'e nade ni bag romo nade mita mutiyogo, koso nitie kaka ung'ado? Dong koro en gima wasetimo kuom aming'a, but nitie kaka wang'eyo, wadhi kwa pimo. Koro kaka tol ni odhi in rounds, ok odhi kama, okete kata achiel mabor nyaka tung'. Nitie kuma kochope to koro idole. Koro itwang'e koro odhi malo. Ok itwang'e twang'a kamae kodhi tir kama. Kosechopo kuma koro idwaro no, lure gi koro midwa twang'o, kata ken kikapu, kata ken nini. Kidhi godo mbele, tawinjo anena bende Lucy gima ton wach kotenore kod puonj ma bende osebedo kochiwonu donge? An ye japuonj gi Quinta. An ema asebedo ka puonjogi. Koro kadwa chako puonjogi, kaka Quinta en nyako mok nen, apogo ne beads, kata ken kaka sani otwang'o kala blue to kod kala black, round beads kala black, alafu to wooden kala blue. Koro apogo ne colors
alafu to anyise kaka ochako timo. Ma tich manopuonji koso nang'o tisebedo kitime kuom thuolo maromo nade? Abe napuonjra e organization moro mar jok man gi ng'ol man Sigombre Small Home. Koro ka nasepuonjra bang'eyo, koro abe natwang'o tauso tayudo kodo kaka dak tayudo kaka konyra. Koro abe nahero mondo abe apuonj jowetewa man gi ng'ol. Tich ma kama diwach ni ber mane mosekeloni kaka Lucy, puonjo kipuonjo Quinta gi nigi lange, achiedhe nade mane miyudo? Aseyudo kaka konyra ki an, mok ategemea kaka ng'ato, kendo ema asebedo kadak kode ngimana. Koro anyalo yudo kaka konyra gimoro amora manyalo dwaro. To puonjo Quinta giri, to bende gima sida ma wan kodo matin en mana marketing. To bende kata bina puonjo ma kama, inyalo wacho ni marketing Quinta nowacho ni utere chiro ma local mane gweng' ma Siaya ka. Koro akene kaka japuonj diwach nade kotedo ga chiedh nade mar marketing no? Sida mantiere en mana yani kaka gik mwauso gi beads gi, yani gin gik moko mabet, yani giber to dhano neno ka bechgi tek. To kaka dhano neno bechgi tek, dhano nyalo bargaining mang'eny, lakini kore emomiyo sida ma bargaining no kende. Atieko kodi kapok awinjo ir jowetegi mamoko, bende nawacho ni tiegruok ichulo, to in kaka jal mosebedo ka chiwo tiegruok ka, to kichiwo mana tiegruok ne jok man gi ng'ol kata jok maonge ng'ol. Kilose mano kotenore kod tiegruok to nyalo kawo pesa di? Kaka watimo ma beadwork ni, alafu to watimo moro mar kikapu kod moko mag necklace gi. Koro pesa ma wakawo en ga mana 10,000. Erokamano ahinya Lucy. Kata kamano kopogre gi Lucy Nyakwar Mgajwang', dong bende pod wantiere gi jok machielo ma bende ndeg beni walosogo. We akelni mic machiegni. An ka aloso mana bangli mirwako e lwedo. An iluonga ni Tekla Uma Ochieng', anya Ugenya, to ayudra Siaya ka nikech wach puonjruok tij lwedo. Tang'o mani loso kinyi ma kawuono gi mwandu mamoko ming'e loso? Okay, okinyi ma kawuono tamwa ni mondo alos mana gik lwedo gi eki muneno ka gie. Magi kawuono ma apango ni alosi. Nyalo kawi thuolo manade mar loso gi kaisto gi nengo gi? Magi ok kawa thuolo mang'eny, kaka sani dong neno na aseloso 2, koro ma ka aloso gi odiochieng' mangima anyalo loso gi kata 20 sama ngi thuolo maber. Tiegruok ma kamano kawi thuolo maromo nade mondo mi puonji to gi Lucy? No kokawa thuolo mathoth ahinya, nokawa gimo dweche 2 kama. En tich ma iwinjo godo mor miyuto koso nang'o? Ayudogo abet mamor nikech abende ang'ol to nitie gima anyalo loso mayudgo gimo matin manyalo konyra go e ngimana. Erokamano ahinya. Dhi nyime gi tich makare, puoch gi pak. Sande bende antiere godo ka. Sande konyalo mana chako, inaneno ka imbe dhi nyime gi tich ma Tekla timo. Chak gi nyingi. Kuom nyinga niluonga ni Steven Sando Otieno. Awodalego Nyajuok. To sani an Siaya kae, Sidipo ka. Atemo tiego pacha ewi loso beads gi kendo puonjra braille. In mwandu mage ming'e loso Sande? Mostly mang'e loso en sani kaka asechako tiegra kamae, anya wacho ni beads ni tigo ni anya loso go pete to gi bangle mek lwedo gi necklace. Kana neno ma Tekla loso gi miloso, aneno ka miloso dwa pogore gi ma Tekla loso. Ing'e nade coordination kaka iketo gi? Koro coordination kila kitu tegemea gima isekete pachi. Nikech ing'e kaka ikwano gi, nikech kwano be ka in go, ing'e ni ka ikiseketo 2, dire kamoro idhi keto 1. Kendo en gima dhi ka coordinate, you interchange. To in itiegori kuom thuolo maromo nade? Okay, en gimoro lingana gi pach ng'ato gi chir be ma en go. Nikech an awach nachaki dwe mar 4 to sani wan e dwe mar 8. Manyiso ni ka ber zaidi to dweche 2 miseng'eyo coordinate kaka inyawuok gi design mopogre opogre. Kasto dweche 2 dweche 3 ina sawa, idhi mbele.
Wachigi pak sande nyalo mana dhi nyime gi tich mitimo, tich makare ahinya ma bende utimo kata bed ni untiere gi ng'ola. Kata kamano Nyakorom Gajwang' nitiere jago achiel ma bende adwaro mar mondo mine ma jatelo maka ma nyaka bede walos godo. Jaduong' amosi ni oyawre, nyalo mana kawo thuolo ni mar nyiso Nyakorom Gajwang' nying. Erokamano Nyakorom Gajwang', gi nyinga iluonga ni Charles Juma George, ane jakom mar Siaya Disabled People's Organization, kama wantiere ni i Alego Usonga Sub-County. Charles, koro in makoro intiere thuolo mar leronwa kotenre kod organization ni, nochako karang'o, gik mutimo iye ka? Erokamano. Organization marwa mar Siaya Disabled People's Organization ne ochakre kaka self-help group kata riwruogno ma konyri kendi matin e Siaya Town ka higa mar 1996 kae kochopo higa mar 2004 to koro wa graduate mondo wabed community based organization. Koro kanyo wasekabedo kwatimo tije mang'eny, wakedo ni ratiro ma jogo man gi ng'ol, chakruok nyithindo nyaka joma dongo, ma bende wan gi tudruok e sub county duto ma Siaya, e sub counties auchiel duto wan gi tudruok ma kae bende kama wantiere ni bende ye headquarters ma Siaya Network Disability. Koro gik mwatimo, watego jogo man gi ng'ol ni mondo number 1 ging'e ni gin dhano, seche ma pod Nyasaye omiyo gi ngima, gimoro amora ginyalo timo i oganda kama gintiere. Kendo wajiwo ni jonyuol man gi nyithindo man gi ng'ol mondo otergi e skul. E skunde wan go mopogre opogre, ma jogo mok nen, ma jogo mok wuo, jogo mok nyal wuotho makare, jogo ma pachgi ok ler ahinya, skunde gi duto wan go e Siaya ka nyaka oko ma Siaya. Ne jip ne jonyuol ma nyithindgi nitiere gi ng'ol, lakini jip dichiwnegi kotenre gi ang'o? Anyalo jiwo jonyuol, gimwang'e ni ng'ol en gi nengo, ng'ol dhi gi nengo. Nikech sama ng'ol odonjo, kuom ranyisi ka in tuo, to chuni nyaka idhi osuptal. To osuptal kaka wang'eyo, thieth en pesa. Koro yudo ka jonyuol mang'eny gi chunygi give up, chunygi chido. Koro ineno ka seche ma chunyi ochido ni ok idwa tero nyathi osuptal, ok idwa nyathi mondo odhi e skul, nyathini en ng'ama dongo. Ipoyo apoya kosebedo ng'ama duong' ma koro kaka ikonyri kode onge. Koro ajiwo kabisa jonyuol e society ma wantiere ni, nyaka jotelo ma wan go kaka chiefs, assistant chiefs, village elders, nikech gin ma gidak gi ji e kor gweng'. Sirikal puonjo jopuonj manyalo puonjo nyithindo man gi ng'ol, jogo man gi ng'ol, koro gi riwruoge ma bende civil society organization bende ntiere oko ma okawo ting' ma puonjo jogo man gi ng'ol nyaka society duto. Koro gima duong' kabisa, nyathi en gi ng'ol, onge ng'ol, nyaka odhi skul. Charles Kotieko, adani losi tich ma Lucy osebedo katimo ka mar puonjo Quinta gi nigi grubni, bang'e baneno kin gi braille moro ka koso mok mar tije watimo mang'eny. In fact watimo kata mat weaving, though ni sani okawan gi materials ready, watimo mat weaving be iye ka. Now kuom tijni adwoko kamano kabisa ni Lucy no train Sigomre Small Home ni Ugunja Sub County, kae ne wayude mondo bedwa kaka instructor. Osakonyo ji mang'eny, osatrain ji mang'eny, jogo man gi ng'ol, jogo ma onge ng'ol be. Ma sani kuom ranyisi wan gi nyako moro ni Karo ni Boro ya Alego Usonga ka, wan gi nyako moro bende ni obede ni Ugunja, not really Ugunja, ben Nyadhi, ya wan gi jogo mopogore opogore, moro bende Matera, you see. Koro ino ka seche mosa puonje ka odhi timo gigi kende, matiende ni koro osandikre kende. Koro kwecho moro mane nitiere ni mama miya sabun, nera orna pesa makama, koro gigi te onyalo timo kende. Gima duong' kendo kuom ng'ano ma onge nyalo maneno en somo. To somo nitie kido ma ng'ano mok ne nyalo ga somo to ndiko ma oluongo ni braille. Ka kuom ranyisi otas mating'o kani, ma owadwa Sunday ye kanyocho wang'e olal higani, chakruok ma higani January. Koro wapuonje braille mondo ong'e ndiko, so that gik manong'eyo ka kik lal ni, nikech koro konyal mako kalam mar bik kata somo book, but still koro wa translate gigo to braille, pod koro nyalo dhi adhiya gi somo. Koro ajiwo kabisa ni jogo ma wang'gi nyalo lal kata iduong',
kik gi chunygi tho ni koro ka ginyal somo. Wanyalo somo buge wan go, kata katiba ma Kenya wan go in Braille, wan gi muma in Braille, wan gi storybooks in Braille, gigi te nitie ma kik itho athoya dich ni koro ok inyal neno. Akwayo ni jogo ma dwaro hero mondo ong'e Braille ginyalo biro e center wa ka kendo wanyalo puonjogi Braille mondo gidhi nyime gi somo gi ndiko. Erokamano. Nyakorom Gajwang' gi sani kapok aloro chenro ma kama, dong' wadoga nena ire Quinta. Wanane ni Quinta osechopo kanye gi beads kata tigo ma bende noloso. Aseduogo ka ir Quinta. Quinta nino kisesongo. Ya, mana kaka awacho ni no kan gi japuonja ni to adhi piyo nikech kaka karo na wacho ni opogogi. Opogogi to kisemako momentum to onge matek nikech itiyo nyaka gi wi, itiyo go obwongo ni. Koro already eni obwongo ni koro dhi piyo piyo. Koro kuom ranyisi mano korumo, akia isoe e bag makama. Mano wacho ni mae unyiew Nairobi kasto uloso magi. Koro gigi wanyiew mopogore opogore. Aya, koro do inyalo tango negi ranyisi. Koro kaka na wacho bag ni opogore. Koro warwake e bag ni. Koserumo koro. Koserumo. No koro kuma ochope ni pok orumo. Koro nyiso ni pod an gi steps moko kaka ariyo mondo orumi. Mana kaka na wacho no dong koro kochakre to chakre mabor. But koro kwasepime gi bag to koro ok wadhi mbele kamano. Wadole aso koro watwange koro umre kamano. Giko mar twango obo bedo gima chalo kamae. Watwange i bag cha. Tuketo ne nyaka lwete. Waketo ne nyaka lwete. Bende joma ok ohero lwete no be koro lure gi customer. Nitie nyaka custom made. Kidwaro maonge lwedo be wagolo. Moko be ohero ma lwete gi boyo. Koro kihero ma lwete boyo be waloso ni. Koro lure gi hero mari. Ma koro kisetieko mano ma ni wacho ni uso pesa di? Mae en 500. 500. Wacho ni mogik watieko de bedango Quinta. An dan med mana jiwo jonyuol man kod tindo man kod ng'ol nikech pod wantie ndalo ma pod jonyuol ok oyie pok okawo nyithindo man kod ng'ol kaka nyithindo mamoko go. Koro an medo mana jiwo gi ni ka in gi nyathi moro amora obed ng'ol mane kik iluor ni nyathini no onge gima onyalo timo. Bi mondo omi advice kaka inyalo konyo nyathino mondo obed gi ngima moro maber. Koro jonyuol kik upan nyithindo man kod ng'ol nikech kaka uneno wa kae ni wan kod ng'ol to wanyalo timo gimoro. Mane gima nyalo jiwo to kendo mar ariyo akwayo nyikwa Ramogi ni ukonywa itijwa mwatimo ni mondo wayud market. Kiwo kamoro amora Isiaka penja kama ong'ere kabisa en Kitumoto. Koro kin Kitumoto kanyo kipenja to ing'isi nikech fence wa omakre Kitumoto. To ka ok mano ni wan gi Jaramogi University be. Koro en opposite Jaramogi University. Nyakorom Gajwang' mana ka Quinta oselero ok daher mar mondo mi amed mang'eny. Koro nosechiwo namba gi kanyo kidwaro mar mondo mi promote gi inyiew mwandu mopogore opogore mabeyo ma bende giloso. Inyalo ywane gi tol kanyo kata indikne gi ote machuok kitiyo gi dho Kiingereza. Puoch gi pak kaluwore kod tich mutimo, uloso mwandu maber. Gino maro ni Nyakorom Gajwang' biro bedo ka promote. Pono ni oro ne Quinta ote, orne gi dho English. Mane mabiro miye yot mano mar somo kendo duoko messages makamago. Kaka mano gi kanyo bende makelo e giko mar chenro mar poko pogoro kiny makawuono chenro ma bende nakelo ni Sidipo ma bende nitiere e county mano ma Siaya. Warad kendo e chenro mar poko pogore juma mabiro, chenro mitayo kod an Sharon Ong'an. Neno ka nitiere achiel kuom gi ma bende nokondisore we abro bedo katemo rituro. Okiting kikapu.